Aparo ni wachni nowache chon ahinya. Do nodwa wuok chon koso mae sa? Aa, owache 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 kaluwore gi gima ne nitiere sechego. Thurwa diere moko ne wakunyo ga rech to nitiere rech miluongo ni wi rech. En en rech maduong' en ok en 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 ok oringi en olok ong'ielore ni. Tiwacho ga ni kokalo to kik ibete. Nwatong'o ga rech chon sani ti akia kata kitong'o gi. Kitong'e ni pap to rech dhi lal te. Nang'o? Nikech en e wi rech, en emo en emo en emo omiyo joka yo. Koro sama itong'e migole no, i scare, ibwogo rech. Lakini kiweye mokalo modhi, koro rech kata ibeto to gibiro abira nikech giluwo jatendgi. Emomiyo koro ok wanyal go wi rech as in jatelo nyo obiro e gweng'wa to nyo obiro gi gik mabeyo ma nyo okelonwa. To e mbele e mbele e mbele e mbele joluo wa. Nyaka nyo jaduong' wuo kamacha cha mar sero gik mabeyo go. Koro nyaka nyo owache awacha mondo okelne mayom. Lakini chunywa maiye maiye to wadwaro gino. Nitie kinde mane waneno ka jatend piny Kenya William Ruto ochako dok Masawa. Kendo noyudo ka ne nitie gwandruok mane nitiere duond bura mar ODM kata kamano ok Luo kende to duond bura mar ODM. To joluo nowinjo ka gima mamoko noduogo wacho ni dipo ni watemo sungore iwacho ni nyako kidwaro to ki kuong iwuondri matin. E, dipo ni wadwa nowinjo bed ni jatelo nodhi kocha nikech nongo wang'e to neno ka pogruok moro chal ka gima neno ka. Ere pachi e wachni? Dipo ni mae gima nomiyo odhi, to ang'o mowinjo bed ni oganda wa timo maneno ni picha ma kama ok gichiwo kendo ne jatend piny? Jatend piny ka iwinjo wachno maber, joka noluonge. Joka nobet piny ma ging'iyo ma giyudo ni bedo gi mabor gi, gi sirikal ma wan wamanyo ni hinyo gi. Koro giluongo ja, gin ema ne giluongo ker mar piny, ne giluongo president mondo odhi gidhi gigogo mbaka. Mondo ging'i kaka ginyalo golo jatelo kuomwa kaka oganda mar Luo. Mano e gima timore kata sama awuoye kodi ni. Ng'wech maringore sani mang'eny kon kamoro amora gi, giringore nikech jo kaka neno ni ka wa wabede achiel to teko gi dhi dok piny kata jatelo ja, ja gine ja president ok dhi tiyo ok dhi ne ok dhi dwaro gi. Wane wane ma wane ma ka wan kod jatelo to watamo gi donje. Mano e gima nodhi, mano iwinjo kaka nowuoyo. Nowacho wach mamit kabisa to bende nolitnwa. But koro e gima nawacho ni kaluwore gi gima party leader be nyowacho e dalawa. Dong kocha be nowacho ni joka nok ogona kura maka joma ofuwo. Lakini ok nowacho nikech wafuwo kata ni ok odwarwa. Nodwa gima moro joka kama entie. Nyaka nowach negi gima morogi. But jatelo ni kodwa. Kik wayie gimineno iwachono. Ka wapogre kaka ineno pogruok moro ni, ni biro jachien moro mar pogruok biro e irwa ni. To dhi chuno jatelo dhi dok kacha cha. Mondo oyud jok ma oriwore. Moloyo noyudo jok ma ok pogore kaka wadwa pogore. Pogruok biro jachien mar pogruok biro karwa ni. To ok wabi yie kaka oganda ni mondo wapogre. Wada dhi e gini ka wan a united Luo. An awuoyo kaka jaluo. E ODM mago to wakalo akala. Lakini kaka joluo, Luo wa ni nyaka wabed abeda achiel manyo wabedo go kaka jakom nyotho owewa no. Ok wabi yie ng'ama da pogowa ma da dhi, obiro mana dhi kende. Maybe gi percent moro 1%. But the Luo to ok dhi dong' koriwore e bwo ker marwa ma en Odongi Randa. Mabiro nyisowa mbele ka ni koro mae kaka wadware to mae kaka watime. Omiyo adieri mantiere ni ok wanyal yie. Joka ok wanyal miyo nafas kendo ni chak dok ni wadwa chak waluwo bang'gi. Sirikal ni wang' nwadonje ka wantiere iye ndani kaka oganda Luo. Yes.